Pod wamedo puoyo Faith Kipyegon kuom temo ringo ng'wech machal kamano. Pod wantiere gi Faith, wan gi geno. Ka odhi nyime e weche mag ng'wech mamoko, Mary Mora mar Kenya Police ne okelo mor ne johera mag ng'wech e paw tuke ma Ulinzi Sports Complex tok ne chopo mokwongo e tole finals mag ng'we mag mita 800 e piem mag National Championships. Mary ne otieko gi dakika 2 seconds 10 nyirni 62 kendo yombo Judy Kemunto ma otieko namba 2 kod dakika seconds 10 nyirni 96. Morini Chepkurui otieko namba 3 gi dakika 2 seconds 10 kod 1 nyirni 34. Mora nonyiso tekre ng'wego ka okonyo tim mare yombe ng'we mita 400 e kind jong'wech 4 mong'ere kaka by 400 ng'we kede. Piem mag National Championships dhi nyime paw tuke ma Ulinzi Complex. Kikwangu mbio naweza sema ndo naanza juu hii ni second track yangu ambayo nimekimbia mwaka na this one is my PB. So mbio kwangu ilikuwa rahisi lakini si sana juu nilikuwa naona kama mbio itaanza wakati kulikuwa na ile mfua kidogo. Hiyo ndio ilikuwa furaha yangu juu mimi ngambo nimekuwa na kimbia kama kunanyesha, naona ushindi tu kila wakati. Karito lebunge malewa biro bago telo ma 25 mang'we lewa safari marathon chengeso